Joluo nogoyo ngero ni oganda igero kod sumo paro. Nyakora Mgajwa arwake chenro manyien mar Ohala gi Mwandu. Chenro mabiro chopo ni chieng' tich ang'wen juma ka juma saa 1:45 mar odhiambo. E chenro ni wabiro menyo ni oganda matiyo matek e loso kendo keto mwandu. Bende wabiro goyo mbaka gi mago mantiere kod lony mopogore weche mag ohala kaachiel kod mago matayo kembe mopogore. Ageo ni biro wuotho kodwa chakre sani ka wasumo paro. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Mana kaka nasechiki Nyakora Mgajwa, achiel kachiel ne walimo wuod luo matiyo kod taka e loso sirni mag gedo kod chiedo. Joel Alobo kod kambi mare mar Vigingi Africa mantie industrial area boma Nairobi wacho ni tiyo kod taka en achiel kuom yorego mag bero alwora. Wago kod mbaka kama bendo nyisowa midhiero mokale kaka ja ohala. Ginyinga an Joel Otieno Alogo, ajasakwa kowak manyamira, atimo ohala mar loko waste mag plastic, watiyo kodgi e loso fencing post, to watemo loso kodgi nyaka eco furniture post, furniture minyalo tigo e kuonde mag budho e laru. Nikech gin gigo mabeyo, mok cham gi biye, gin gigo ma ok mak nyal, to bende gin gi warrant mar igni 30 kadhi mbele, nikech onge gimoro amora manyalo kethogi, kata kijende mawuotho mohero ng'ado chumbe kadhi uso. Magi ok ginyal uso, kata jokuoye makwalo chiel kadhi uso ne joma chweko godo. Magi bende ok ginyal chwako, nikech mokwongo moke biro kawo gi kinde mang'eny, to mar ariyo bende kotiyo kode ogolo iro mok long'o ne ng'ama tiyo kode e yore mag tedo. Process wa chakre e kuonde mag choko yugi miluongo ni dumping sites. Kuondego wariwre gi kijende mawuotho mag mta ma jomoko kaka Kisumo luongo gi ni ninja, jo Nairobi luongo gi ni chokora. Mago e jolwedo mwatiyogo, kendo watemo ng'isogi ni ka ginyalo chokonwa yugi mag jwala kata plastic, nyalo miyo gi ngima malong'o molo gi yore maricho ma gisebedo ka gidonje. Koro kwa dhi e dumping site, to wadwaro jomochung' ne dumping sites go, to wawinjre kodgi, to wang'isogi ni wadwaro jwala aina mane. Koro gine ma ging'isowa kijende machoko jweligo manyalo kelonwagi, to wanyiewo kuomgi e kilo gi Sh15. Ka gigolo jwala kucho ka biro ka, wane mwachung' negi e transport, to wan bende emwa ng'isogi jweli kaka gipogogi, mondo ka gibiro ka wayud kodgi gino maber manyalo konyowa sama waloso go tijewa. Ka gichopo karwa mar tich ka, wan gi mashin marego jwala, to rego kata plastic machalo kaka mar kube, kata mkebe mar mo, kata bisen, kata ndo, miyo bedo ng'injo mayom. To kosebedo ng'injo mayom, to wagogi wakalo gi ei spark mondo gol gik machalo chuma kata gigo ma foreign moko manyalo bedo ni wang'wa nok oneno, to waketo kando, alafu waologi e extruder machine. Koro ei extruder kanyo emiwang'ogie e liet ma nyalo chopo temperature kaka 250 degrees kadhi malo. Aeto extruder madhirogi ei mold, kowuok ei mold to wakete ei pi kamokwe. Sama en ei chuma ei mold kokete pi to shrink matin, and then kosekwe to wayudo kaka wagole, to wayudo post. Kamwatie ni waloso fencing post profiles ariyo. Wan gi square profile to wan gi round profile. To wan gi sizes kaka mar 3 inch, 4 inch gi 6 inch. Ji mang'eny matimo fencing kapo ni puothi ok duong' mokalo eka 1.5, oyieni tiyo gi 3 inch lilo. Ka puothi duong' moingo eka 1.5, to kwayo ni kokinyal tiyo gi 4 inch kata inch 4, titig iriw 3 inch gi 4 inch e ratio mar 3:1. Mar mondo sama kapo ni keto chain link,
to post bedo gi strength maber ma onyalo chungo go tension mar chain link mar mondo yud ka fence ni wuok e yo makare maonge kuon mobam. Vigingi ma wagi ki compare gi mar yien, an anyalo koni no hingo mar yien mabor nikech mokwongo ok otow. Mar ariyo bi ok chame. Mar adek jodalawa ma ji mang'eny luongo ga ni jochwak ginene ka ok nyal tiyo kode matiende ni already senego risks adek. Nengo ne bende is market friendly ki compare gi cedar post. Koro mano miyo vigingi bedo gi maber moloyo yien nikech odak higni mang'eny bende. Wan gi accountant ma wan go ma e ot wandiko to wan gi auditor ma oko mang'iyo bugewa after every 6 months to ene motimo nyaka returns mekwa mag monthly. Ber bedo accountant okonyo wang'eyo sama ohala dhi maber gi sama ohala dhi marach. Mar ariyo an awuon pesa biro ga gi tem. Sama neno ka account ber to tem moro nyalo donje ni wakaw ma abenda dhia budhe go kamoro gosiepena. But accountant cha advice ong'isa ni baba kitimo kamae to kwa binyalo survive for the next 1 or 2 months. Wach manyalo wacho mogik, an anyalo kwayo ni kaka wan nyikwa Ramogi watem makre lwedo mondo wating're uru malo wanyieuru vigingi mang'eny nikech iwacho ni thurwa yien mantie. Anyalo chiwo example kaka kama e Siaya. Iwacho ni total forest cover mar Siaya is a quarter mar total forest cover mar Nyeri County. Samwatiyo gi vikingi waloso environment wabedo maber to wagerre wawegi. Wamiyo kata kijende mwatiyo go mang'eny yudo gik magitimo. Kamachielo nyakoro mgajua lony maduso udi kata interior design omako yamo kendo kudho e rang'iny mamalo e kar dak machoka e apaya Makangundo e boma ma Nairobi. Warado kod Duncan Ouma kachiel kod Eugene Odima duto magero udi kendo duso udi e rang'iny mamalo. Ilonga Duncan Ouma, wan choka along Kangundo Road. Atimo gypsum, interior design. Achako gypsum 2016. Kosiepna moro no introduce IPAP. Nabe na yiego. Tijni ok en gima somo, napuonjra e field kendo e field apuonjra bang'eyo. Tijani ok atiye kenda, tie joma tiego, an gi jo stima, achiel kuomgi ka giywa waya, ka gisetieko ywa waya koka yud thuolo mar ume. Ng'at machielo an gi jafila, odino joints mondo bed matight. Room ni nayudo ka ni nono flat ka onge gimoselosi iye. To gima nachako go, achako gi level. Achako manyo level mar odni. Kase manyo level bang'e ni side sterom. Kase pimo takawo mabati nani. Akawo mabati nani ema tiyogo. Ago malo structure na maber. Baadaye kase tieko manyo level maber, takwayo client design modwaro, ta follow up design, ta bet piny arango design maber. Kase rango design. Kora bire drawing na mar malo kuma se manyo level na cha. Kora goro ne design modwaro, kase goro ta confirm kode ka en go sawa, kasta gero. Aniluonga ni Mwandu Odima. Aparo ni waseneno kaka wuok site moro cha gima ne waneno mokwongo cha. Macha ne en chakruok mare.
nikech nitie procedure ma waluwo pole pole kwa moro to wadhi e moro mondo wabed kod final product. Koro sani adwa tero mondo ne gimiluongo ni final product mar gima ne waneno cha ne en halfway. Koro ka to serumo makata wuongo odak e iye kanyo. Koro wanyalo sudo mondo une product ma musho no une kako chalo. Koro gypsum moneno ni aparo nuse wanene kako chalo kendo ne wan kod moluore mane wanyiso to se nyiso koro wase tange kama waneno final product mare. Kaka koro ma watimo kaini wakaw ni quotation mare biro gi around 1,120. Mano kwa timo kila kitu plus labor marwa pesa maro mwajajo kwa tiyi. Ineno koro kasetiyo ma anwango pesa ng'eng'ne atimo ni ya kadwango pesa wakaw na timo project moro matieko nikech je mwana ngogi okonwangi pile ka pile moro bang moro ineno. Koro kwanwango moro titiye then profit miwango cha matin wakete e bank to moro matin wadong kod mondo kwa ponchie moro nikech client mwanwango jok mamiyo tich go samoro ngato mi tich to pod oken ready mar mi pesa te. Koro samoro ku fundo setiyo jok mindiko go seti to gidwaro pesa to client poko mi pesa. Koro wakaw portion matin min kod e bank cha tijalo chulo kodo then ibro recover. Koro mane gimwatimo. Nitie barupe ma sirikal miyowa asa magne man kopinge semwatiye tino kigoyo gik moko to golo sauti mano nyaka miwa mano sirikal ema miyowa. Mar ariyo nyaka ibed kodu nitie nini ma imiyowa kodu jo National Construction Authority. Nitie barupe ma gimiyowa bende mondo miani koro kata kaponi jogo biro jo sirikal obiro rango gimitimono tino makitimo gimoro ni ma yani itime yani kod that qualification yani in professional neno. Mane gimwatimo. Koro nitie barupe be mindiko ma wan kodo mamino nitie under training mwatimo. Ingen gima ne ko winjire ngima mar ngato aparo ni gima ngato dware ngima ne be chakre kod kaka en wono dak iwinjo kapo nitie gima igombe ngima ni then automatically bro bedo ready mati iwinjo lakini koro gima ne ko winjire wan kaka joma yuthe ne ko be jomo ko mon ready mar chido nikech at the end of the day kan wango pesa ingen kata imesani bedi office min wango pesa mi biro kodo idhi nyiepo kodo kod ntinga moluko cho samwe to biro kod pesa onge ngama bro ngeo difference man pesa ni mang'ani luko ducho ama ng'ani golo kure. Koro ananyalo gombo nyiso jok mawinja ama youth aina an machalo koda mondo mi wabedu jomo ko motegno watim gimoro maber manyalo miwa income mondo mi ngima obed maber. Kapo ni ng'ato nyalo gombo mondo mi ochop ira amone gigo mwatimo an kod YouTube account iluongo ni Eugene Odima Pesa Rumo. Kanyo kidhi en YouTube channel mari bondo videos kaka waloso gigo piche gik mago duto mosetimo inyalo search kanyo YouTube Eugene Odima Pesa Rumo. Ama inyalo dhi Facebook be podi bonwango Eugene Odima Pesa Rumo. To namba mara mar sim en 07 12 55 97 94. To mano mana namba mar tich kende. Wakaw yo machuok nyakora mgajiwa to kawaduogo abiro teri nyaka e chiro mar Masai Market e boma ma Nairobi kama dhi goye mbaka gi ja Ohala Caroline Atieno Oginga mabende loso kendo uso gigo mag duso. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instance
A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwandu, every Friday on Citizen Digital app. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811*274#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Machiegni kendo nyakoromo gajwang' e chendoni. E chuny boma ma Nairobi, warado kod Caroline Atieno Oginga, man kod lony e loso mwandu mag dusruok, mwandu mouso chiro mar Masai Market. Wagoyo kode mbaka mar ng'eyo wuodhe mar ohala kachiel kod mago mwanyalo puonjore kuome. Ani nyinga en Caroline Atieno Oginga. Anya used to Genya Masiro. To auso Masai Market ka. Nyaka chak uso Masai Market ka sani an gigni 18. Chichwa kawa uso hand and craft. Koro ana uso bage, matwango gulweta, auso kofia, auso chondo, auso earrings, auso necklaces, matwango kenda. Kani wa uso gik mwaloso gulwetewa. Kane poka chako ohala ni sirikal chichwa ni negidwaro jok ma loso gik moko gulwetegi. Waluongo ni African attire, gik madhi oko nikech jok ohero gik molos gi lwedo. Koro sirikal nokuongo dwarowa nikech wan waloso gik moko gi lwetewa. Kaeto koro aka omiwa kar uso ka. Kama use ka sirikal emomiyowa. Koro kapok ichako ohala nyaka ikuong ing'e kama idhi kete ohandi. Kiseng'iyo kik idew ni many capital mang'eny, an ok achako go mang'eny. Mana matin mintie gono emi chako go. Nikech kama idhi kete ohandi no ema important. Kuong ing'iyo kama idhi kete ohandi ka giki nyalo dhi kanyo. Kiseng'iyo koro kichako manyo gimiloso. Kaka an nachako matin, nachako gi kofia 27 kende e Masai Market ka. To sani aseendelea kabisa. Sani koro atwango bage mag patches. Luongo ni patchwork, mauso aloso earrings, atwango brassiere mag nyiri mag beach, aloso gik mang'eny to mana gi lweta. E chendo ni nyakoromo gajwang', wageto neno ni bedo kod ng'eyo makare chendo mag timo ohala kod keto mwandu. David Osiai ne en jalup jatend migawo mar ohala, keto mwandu kod gero kembe ma pacho ka. No abet kode piny
wan nono ni to chenro mage mag timo ohala mantiere sirikal to kendo kaka oganda wa nyalo yudo ber koya kuom chenrogi. Ma e kaka nwatwak kode. Programs nitiere modhuro makonyo jowa mondo puonjre rito mwandu, goyo ohala, kendo bedo jo mwandu. Higa achiel gi nus masebedo jatend migawoni, asika dhi mane radio gi TV ka puonjo jowa ni nitiere kuonde ma ginyalo dhi yude konyruok. Mokwongo, wan gi gimiluongo ni Kenya Institute of Business Training, KIBIT, en Nairobi ka. Jowa mani Nairobi ka onego take advantage, onego gidhi mondo gipuonjre, kendo waketo jopuonj mapuonjo ji nono. Gipuonjo ji gik machalo bookkeeping. Nang'o momiyo kiuso gimoro to nyaka ing'ad ne ng'ato receipt. Ing'ado ne receipt nikech kiny nyalo dok wacho ni ng'ane na uso ne gini gi 500 to ng'ane na uso ne gini gi 700. To ang'o momiyo ng'ani na uso ne gini gi 700? Na uso ne gi 700 nikech orwako jaket mabeche tek to neno konyalo. To ang'o momiyo ng'ani na uso ne gi 500 nikech dhoge ne mit. To koro batiyo gi wiya kasika uso gi bei mopogore ne jo mopogore. To ere kaka nya uso gigi te gi 700 ma okadeo ng'amo loso magi ma receipt, bookkeeping. Kendo gibro puonjo ji kaka itimo ohala, ber mar yawo gima chalo account. To kionge ga account gima chalo sako, nikech tinde ng'eni wan gi sako tinde chalo mana bank. Jomo kano pesa gi kuno nigi yuto maduong' moloyo joma nigi pesa gi e bank, to jowa okia mano. Nyaka ibed gi kambi, nyaka ibed gi lony, gi ng'eyo, nyaka ibed gi ranyisi ni timo ohala. Emomiyo gik mawacho kaka bookkeeping gin gik ma nigi tiendgi ahinya. Nikech ok ibidhi ichori ahicha ni an bende achopo ka nyinga David Osiany, an wuoyi marateng' mopichni maber, an bende atimo ohala mane? Ni an auso mafuta, iuse kanye? Ause soklo. To ere ranyisi ni onge an abiro gi Yesu? Koro nyaka ibed gi bookkeeping records kata track record mar wacho ni asebedo katimo ohala higa kama, an gi business name, an gi company, asebedo katimo ohala higni 5, M-Pesa transactions manyiso ni an gi till number na moro ji chude. Wan gi Micro and Small Enterprise Authority, iluongo ni MSEA gi dho jo ground. Micro and Small Enterprise Authority ochung' ne yawo kuonde ma ji nya time ohala. Gine ma yande gigero chirni. Tinde chirni no terne counties. To kata kamano Micro and Small Enterprise Authority neno ni be in gi kama ler minya time ohala. Giyawo kuonde miluongo ni Constituency Industrial Development Centers. Constituency Industrial Development Centers ok tim gi CDF, itimo gi ministry. Ang'eni koseluong ni constituency to ji teringo dhi ir MP. Oket gi mondo gin kuonde moger ma ng'ato nyalo ringo dhi. Nadhi Likoni ayudo wuod luo moro kanie Constituency Industrial Development Center ma Likoni, loso wuoche mar leather kendo loso wuoch mabeyo. En gi chiro maduong' ma koro sani opuonjo jomoko loso wuoch. Koro gien sure ni kamitiye no nitie stima, nitie pi, inyalo iloso kari moro matin, inyakete bakery, ilos cake. Inyalo dhi loso wuoch kaka ng'ano loso, ng'ato nyalo time wiring ka ojawaya, maloso fridge, maloso microwave. Micro Small Enterprise Authority miwa kuonde go. To kata kamano bende, gimbende gipuonjo jo ohala matindo kaka ginyalo goyo ohala, kaka ginyalo rito mwandu, kaka ginyalo yudo pesa matin magigerorego. Achiel kuom gimoseinyowa kuonde wa mwae, especially Nyanza, en kuonde manoket kuom rubber stamp to ndik ni gin gi bad credit culture. Nyiso ni gikia kaka ginyalo holo pesa to giduoko. Thoth gi koholo pesa to ok duoki. Emoseduoko wachien kata weche mag cooperatives gi sako. Nikech cooperatives gi sako gin kuonde ma ji riwore to kelo pesa gi kanyakla to giyudo konyruok. Idhi kawe 10,000 itero nyathi school, imi interest moro matin, kiny duoge 13,000 tok dweche 4. Tingeni thurwa ka idhi yawe cooperative. Members mag cooperative, kiny ka chairman mar cooperative ong'iew sati manyien,
tiwinjo mani koro osechako chwe gi pesawa. Okine pesawa mar cooperative matitiyo. Oloko pesa sako giri mar tugo. Secretary kata treasurer ok nyang ngiew kome ode. Kata nyathine motieko university tiyo to ngiew ne. Okine oyuma. Tinde ringo managa piko. Tinde pesawa. Nyiso ni okwa bedo gi geno kuom jowetewa ni wanyalo rito kendo kungo mwandu kanyakla. To kama ok wanyal tiye kanyakla, dongruok ok nyabede. Wan gi Kenya Industrial Estates. Kenya Industrial Estates achiel kuom migawo ma serikal nigo. Mamiyo jo ohala matindo hola pesa. Chakre 200,000 nyaka $20,000,000. Kende nengo moyweyo ok kamoko matindi miyo ji kor gweng makinyi winjo ni mino wino jogo biro omuko witado odhigo. Ma Shylocks, iluongo ni Shylocks. Imi pesa to ging'e ang'eya ni pesa no kako migo yor chule moket ni mondi chule go ena mecho. Kinyo biyo mukni dhot okaw kombini te otimruok nade. Koro Kenya Industrial Estates nigi offices kamora mora. Onge county mora mora maluo Nyanza ma Kenya Industrial Estates onge office. Onge. Kenya Industrial Research Development Institute. Kirdi puonjo ji ohala ta inya joma dwaro donje ond thieth. Manufacturing. Joma dwaro loso gimoro gi lwetgi. Ng'ama riek mong'e ni kirudo akeyo gapoth gang'ot inyalo yudo lotion moro nyalo wirore Kirdi riti. Ng'ama ong'e ni kirego it mafua moro maber tinyalo loso perfume Kirdi riti. Kaka nyako moro timo Kisumo kendo nigi perfume miuso nyaka e supermarket. Mana Kisumbwa ok kama chielo Kisumbwa. Ng'ama ong'eyo ni inyalo loso gimoro malos sabun ma ji luokorego Kirdi riti. Riwruok ema biro miyo ji biro golo mwandu gi ohendni ma gichako time kuonde mamoko ma ok ni e pacho to tero gweng nikech gidwaro dongo gweng'gi. Riwruok e teko. Riwruogno ema biro miyo wabiro chako sako gi cooperative gi chama motegno. Kendo wabiro gero gima gibed ranyisi ma kiny ji pinje mamoko biro neno kaka chama mar mine manie kor gweng'ni osenyak mobedo gi gima nigi nengo. Riwruok e teko. Riwruokwa e tekowa. Waherre uru to waher pacho. Waher chien. Mae makelo e giko mar chenro ni mar ohala gi mwandu.
en geno mara nyakoro magajuang ni chendo ni uming'eyo kod siso e yore mag ohala. Tudi koda kendo juma manyien e chendo ni e seche machal kod ma mondo wamed goyo mbaka e weche mag ohala kod keto mwandu. Oriti masani, nyinga Lydia Okeyo.